Nyanza. King sections mar Ugenya, for example, Ugenya, Ugunja, to gi part of Alego. Kuonde kan tiere crops mang'eny manyalo timo maber. Kata mana njugu. To kidhi sections, mtio osiepna moro en manager, en regional manager mag wazunge mokoka. Otimo macadamia. No yudo funding mang'eny kabisa. Kendo among the things mana nyise ni mondo o introduce macadamia farming event kata mana ne jowa mumwalo kocha. Onyisa ni market mar macadamia sani ber. Tango me wach macadamia ni wache ga wacha mana malo koni central koni to wan korwa koni unge kata mana ng'ama wach macadamia no. To gino nigi pesa ma serious. Koro winjo bedni waket jotendwa machiegni mondo gikelnwa gi work together gi sirkal mondo gimiwa opportunities mang'eny. An kane nitiere ministry moko mada gombo kata ni do miwa kaka ministry mar agriculture. Nikech agriculture kanyo nigi parastatal chiegni 40 to gigo te gin gi funding, gin gi grants, resources ng'eny kacha. Oyola donge agriculture in a devolved function. Angin national government be nigi responsibility mar in terms of policy. And devolved function. County kwa ang'wen, Kisumu, Siaya, Homabay, Migori. Yes. Gimbe gin gi team. And gi devolved function, but resources ma governors onego. Marende ya county onyalo wacho ni. Mondo mi governor yud pesa mar resources maber monyalo timo go agriculture manyalo konyo ganda. Okapani joka nigi pesa no. Pesa no, it is huge money. Koso governors are not getting enough money. Look at other avenues mawanyalo yudo godo pesa to tap into agriculture. No, governors ntie matio maber. Kidhi Homabay kata mana Siaya. Siaya usiepna minister mar agriculture Sylvester Kokoth. Okelo gin programs mang'eny mamiyo farmers incentives from Bell to Sunflower Homabay. Sani kidhi Homabay kai nyocha osiepna moro no dhi okaw kila par e sub county offices imiyo counties chako encourage mondo chako timo farming mar sunflower imi kodhi nono kaluwore gi puodho ma in go nikech ng'acha nigi puodho chigni eka gimoro eka par no dhi sub county office okawo sunflower ema no go picha nyoro kochopo kama sunflower ni ochope to mago gik ma kidhi Tanzania ka kiwuotho donjo Tanzania donjo chieng' moro no yudo opportunity donjo Tanzania kucha e gwenge moko ye kuondego yudo ka jogweng' opidho sunflower kata mana these other crops moko seed maloso seed oil gi to nitiere ng'ato nigi machine moro mathiwo idhi tigi sunflower ge gunia idhi tithiwe tiloke mo idok mana ot ge kube motimo mo ting'eni magi gik ma wadwaro ni mondo interior small industries moko manyalo loko gwengewa to kanye ma governors wawinjo bedni take advantage gi national government gidhi kuonde moko kaka India koponi governors wagi the other benchmarking just for around a week kagidok kuonde magiaye to ginenana ka everything can be produced nikech machines majoka nigo produce anything of any form maga gik monje beni jowa imiyo all the time opportunities enago to wang'iyo kaka wanyalo loko go gwengewa emomiyo siasa mar kom maduong' kaka miwacho mang'ano wacho no of course en tuk pesa makao kenda nyiso ga jowa maber ni wach mar winjo ga ni penjo ni maudwaro ni wuodwo dhi ne un gadi wuotho nade joma ko wuotho wacho ni ka un nono kamano to kare kwa donjo kucho wan modhi ng'ado gima timore sirkal. Siasa mar piny telo maduong' ikawo ga gi pesa ng'ato kik wuondi to pesa maduong' miloso ga pesa iloso ke go ohala gi sirkal onge private sector mora ma thrive ka ok go ohala gi sirkal. Wayudo pesa na to wan osebedo ka ong'ewa ni wan wagore gi sirkal. Emomiyo lit naga ka neno seche moko kata mana Facebook kata mbui kata radio ka ni jomoko pod nitiere mana rembo position cha pod ni mana kuomgi to watemo nyiso gino bana gino sehinyowa iwe mang'eny kama nikech chalo ng'amo kiyuto ni ber to ok ni okiero to en gima nikech ok pok watiyo gi sirkal machiegni koro pok yudo opportunities moko manyalo mi ng'e ber sirkal. Sanu siepewagi litnegi gima dhi mbele gi jalup ker ni litnegi nikech dhoge pod mili nyocha ka gi aitelo ka gineno ka gini nyalo wewa emomiyo igi owang' miyo jai kapok idhi siasa kanyo